wacho ni ker nodwa temo luwo katiba. To kisomo judgment no te kaka en, to pod giwinjore gimoro achiel ni position miluongo ni mar CAS ni en unconstitutional. Koro kapar ni kech koro ne nitie public participation dhano 21 kande, ne nyalo loko the entire outcome mar case nikech position mar CAS ni endi adwa ni jogo nyalo ber. Kata do higni 5 mokalo nokono uru ni gini en unconstitutional. Koro ginuo mana gik ne doho wacho chon. En mana ni koro context mopogore nikech mae ni koro dhano moko 23 even not tim public participation, otimnegi interviews, kechal kamago, gi apply, to mano be position mane bedo declare. Koro kipacha to kapar ni wach chiko kuma, unless wadhi referendum mwakelo, an Kenya ka wahero shortcut, kwadwaro bedo gi CAS gi deputy ministers gini, nyaka wadoka mwalok katiba, nikech mano idhi referendum, iluongo ni local structure mar executive. Koro all said and done, kapar ne outcome dhi lokore maloyo gimono kawuono. Bang' ng'eto mar doho ni Akumolo, ere gima kocha jatend piny Kenya William Ruto dhi timo ka bende sani koro wantiere